Moko kuom jodak ma Mombasa osiro lwedo okang' ma jatend piny William Ruto mar duoko chien osuru mar mauta kowuok e kwan atamalo 16 nyaka 8, ka bende gikwayo josiasa mondo mi oduok chien liet mar siasa e pacho ka. Kane giloso gi jofwamb weche, jodak go e bwo riwruok mar Muslim Society of Mombasa ne kata kamano jiwo jatend piny mondo mi orang okenge manyalo miyo nengo mauta omed dok piny. Kweth rowere manie riwruogno ne komachielo osiro chenro mar piny owacho machwalo pande kod chenro mar ndiko jogo ombulu e kor gwenge, gino ma gikoni okelo fuong'ruok ne rowere mathoth mane pok ondikore kaka jogo ombulu. Hata juzi pia tunaona kumekuja tatizo la mafuta na tunaona kwamba VAT imepunguzwa ili kumpatia mwananchi afueni, na ningeomba serikali ifanye inavyoweza kuona kwamba hiyo mafuta yanashuka zaidi, kwa sababu mafuta ndiyo maisha yetu. Mafuta yakishuka, meli zitaingia hapa chakula, meli zitaingiza kila kitu na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo tungeomba utawala huu ambao unashikilia mambo kama hayo tupatie nafasi zaidi, na pia tuache kelele nyingi, kwa sababu tukipiga kelele nyingi tunaleta confusion. Na sisi tunakuambia hivi, Bwana Ruto, gea ni hiyo hiyo, hakuna gea nyingine. Gea ni hiyo hiyo, na sisi tutakusupport kwa sababu hayo ambayo unayofanya hajawahi kuonekana kutoka 1963 to date. Mtu mzuri anachaguliwa na wananchi, matendo yake ndiyo inafanya wananchi wamchague. Sasa hatuwezi kutaka kufanya kufata kitu ambao hakiko right. Sisi wenyewe tunaona na tunaenda pale ambapo tunataka. Hakuna mtu atatoka nyuma aje atudanganye. Tunajielewa sisi wenyewe. Unaona, sisi kama vijana tuna raise hapa our voices, tunasema labda two term, lakini ikifika hiyo time ya kura vijana wengi hawana kura. So believing that hilo zoezi limeletwa mashinani, sasa hii itakuwa rahisi mimi kama kijana nikisema two term, niko na kura yangu pale ambao my vote ita count somewhere, ita count the votes kuliko kupiga kelele tu na hatuna kura. So saizi wameturahisishia, wakatupunguzia the burden ya kuenda mbali. E kinde